Jochiw thieth mag UHC biro rito nyaka higa manyien dwe mar 6 eka migi barupe ma ndiko gi yo mongirore. Ma oyangi e romo mokelo kanyakla migawo mar thieth kod riwruok mar governors e boma ma Nairobi. E romono winjruok obedo mondo mi omenda manyicho ketie budget ochulgo jochiw thieth mag UHC osara kaluwore kod kaka SRC dwaro. Judith Omondi nigi ler. Gikone winjruok obedo e kind telo mar migawo mar thieth kaachiel gi riwruok mar governors e wi orak mar jochiw thieth mag universal health coverage. E romo ma obedo odiochieng' ma kawuono, oyangore ni koro ibiro chung chenro mar miyo jochiw thieth go barupe mag tich e yo ma ongirore nyaka higa manyien poni ogol maromo bilion 7.7. Kata kamano osara maggi idhi medi kaluwore gi dwaro mar SRC chakre giko mar dweni mar 9. The Council of Governors and the Ministry of Health will work collaboratively to resolve all pertinent issues concerning UHC contracts, and we agree that their contract runs until the end, which is for most of them April, May 2026. But in this intervening period, we pay them at the SRC rates using the money that the ministry has. The next Division of Revenue Act is next year financial year. So we have agreed the money Treasury has provided, so that 7.7 will be transferred and will be factored in and will feature in the Division of Revenue Bill. And that is when the issue of our UHC finally will be completed. Motelo ne romoni, jatend migawo mar thieth Aden Duale icha ogolo oboke machiko counties mondo ndik jochiw thieth go e yo ma ongirore kochakore dweni mar 9. Paro manyicha governors owito oko. E romoni bende governors ne oywak ni okumba mar thieth mar SHA ni kod gopegi maromo bilion 6 mapok omi ute thieth mag piny owacho e pacho ka mangima gino magilalore mondo mi otim ma ok odeko. The Council of Governors and the Ministry of Health unanimously agreed to roll out a governance dashboard detailing payments of claims from SHA, Social Health Insurance Fund, to county facilities. Currently, counties are owed upwards of 6 billion shillings in unpaid claims. Komiti madhi nyuando jokanyo mag riwruok mag governors kod migawo mar thieth bende dhi twaki e wi chenro mag thieth ahinya to ute thieth mag level 2 kod 3 counties. Judith Omondi, Ramogi TV. Rach marapeni madhi kuonde mag